Kawachako eni ji ang'wen osemaki. Dhok 11 bende oseduoki kaluwore kod monj manotimore e alwora ma Nyakach e tong' mar kaunti ma Kisumu kod Kericho. Ma wachi kod jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki kinde mane ochopo e nyim komiti mar od bura. Kindiki wacho ni migawo mare dhi nyime gi apedha kende tong'no kosingo ni gibiro timo duto manyalore mar keto kwe chutho. To kaka Simfros Okinda lero, Kindiki otudo monj ma kinde ka kinde tong' mar pinje ariyogi kod weche siasa gi ywaruok e wi solo osuru. Department for Internal Security Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nochopo e nyim komiti mar od bura mar lero chal mar arita e pacho ka. E burano wach mar lweny ma kinde ka kinde tong' mar kaunti ma Kisumu kod Kericho nomienjo ka jo od bura ne dwaro ng'eyo gima kelo lweny go kod gima migawo no timo e tieko chutho tulogo mar ranyisi mare nyocha eko neno e gwenge ma Nyakach jimo kendo kelo tho mar ji ariyo. It recurs from time to time. And it is fueled by two things. One is politics. And when I say this, let me say it's not unique. There are so many similar situations across Kenya. Sometimes around counties of different ethnicities, some other times involving counties of the same ethnicity. Part of the community there was supporting violent protests, which is their democratic right. The other one was not supporting, and then they disagreed, and then it convoluted the commercial disputes, and then it gave some criminals now took advantage of that. Kindiki wacho ni tulo ma e tong' Kisumu gi Kericho oriwo njore ma bende siasa ochako donje kod weche mag choko osuru. I agree with you. The situation is not good because a few of our people have lost their lives. And what we have done, as you speak, there is a team, high-level team from the ministry, which is on the ground now. And I have directed the Rift Valley security team headed by the regional commissioner to go and stay there because I'm going there myself and I want a report before I go there. We also realized that there were gaps and we have already taken we have initiated disciplinary action against some officers. Moko mjod bura kata kamano ne okorwako duoko mane Kindiki miyo gi e wi arita mar gwengego kaen owuon to omako chung' motegno ni ong'eyo maling'ling duto e wi chal mar arita makono kende okenge ni kare mag keto kwe. I was impressed by the detail that the CS gave on the North Rift security situation. But when it comes to Nyakach, I'm sorry to say that the CS seems to have just glossed over it and attributed it to politics and the fact that it's an old issue. I'm sorry to say that when I CS, you sounded like you actually have no details of what's going on the ground in Kericho. Kaka achiel kuom okenge ma giketo mag jiwo kwe alwora mar tong' Kisumu gi Kericho, Kindiki wacho ni en owuon osenyiso jagoro mongirore e migawo mar arita Ramond Omollo mondo bed tenge gi wachno ni mar gin weche mamulo koda ka dhoudi kendo sani obila mawuok e gwenge mamoko ema okete opara manyime e chwalo kwe. We will depoliticize the process, will be neutral, and we will do what is right. I've even asked my PS because he comes from the neighboring area. He's in Kericho today, but I've told him to stay away so that we use the other officers we have who are not locally from that area to make sure that we clean that mess. It's not looking good. Kindiki oyango ni nyaka sani achija ang'wen osemaki kitudo gi tulo ma Nyakach ka jamni ma kwan gi romo 11 bende oseduoki ne wegi bang' nyocha kwalgi. 17 heads of cattle have been stolen from that area as a result of the current skirmish. We have recovered 11 of those 17. 4 suspects, that means around 6 are still outstanding, and we have made it clear. I have instructed the regional commissioner of Rift Valley and the regional commissioner of Nyanza and their teams. The 6 outstanding heads of cattle must be recovered. Tendarita ma Nyanza nyocho sekoni lwenje go ikelo gi njore kod kuo
maok lwenje mag dhoudi kendo apedha dhi nyime mar kedo gi njorego. Simfros Okinda, Ramogi TV.